RAMOGITVLIVE, Happy New Year. Hawi maber mariga manyien mar lufario prario koda uchiel. Main chenro mar Ohala gi Mwandu to ka wachako sani en mano mar rango ni to higa osebedo yo machal nade ne in ja ohala, in ng'ano madwa chako ohala, in jalno mano chako timo ohala e higa ni mar lufario prario koda bich. Puoch gi pak, ne itemo, ne idhirori, ne itemo michopo kare mano mar chako kari mar ohala. To bende no dhi kodi e yo machal nade nyaka kawuono kama ntiere ka higa manyien mar lufario prario koda uchiel. Wadhi bedo kodi ka e chenro ni mar Ohala gi Mwandu, wawinja lony kae to bang'e wawinja ne riekni mag timo ohala e yore mopogore opogore ka gimi riekni ka ginyalo chako kendo tayo gi yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. RAMOGITVLIVE osebedo higa mabor ahinya mar lufario prario koda bich, sani ka wantiere higa mar lufario prario koda uchiel. Wadarango ka ni ohala mage mosebedo kae kama ko wang'i, mage minya bedo kata gi dwaro mano mar chako kendo tayo. Kamora mora ma intiere ka onwa ido thuolo mar bet ka kod jalonyo weche mag omenda, okonwa ni to ohala osechalo nade. Lwasi mage mosebed kaka iloso, to gin mage monego bed ni warango higa ni manyien mar lufario prario koda uchiel. Watwa kod wuor Nyakach Ken Osano. Owinja ne mbaka modago kode kachiel kachiel ka omiwa riekni mag timo ohala e higa ni manyien. Niluonga ni Kennedy Osano, an jalony weche mek omenda. Ohala ma Kenya osebedo gi ups and down. And king'iyo joma tero ohala gin ga jo miluongo ni small and medium businesses, matindo tindo gi madongo. Gine joma ondiko ji mang'eny, to be gine ma gin gi turnover mar mang'eny e tax. Koro king'iyo gimosebedo maber e Kenya e 2025 en exchange rate. Shilling wa ma Kenya osebet ka en stable ki compare gi dollar kata currency moko kaka pounds gi euros. Mano osebedo ka konyo jo biashara because Kenya en country ma import gik magitiyogo mang'eny, gigolo gik magitiyogo mang'eny oko. Koro ka currency obet maber, to mano nyiso ni ginyalo timo prediction kendo ginyalo duoko cost mar financing. Mar ariyo, KRA osebedo ka igani ok gin gi aggression mang'eny, the policy gi ka change. Mar adek, king'iyo Kenya, generally Kenya has been stable. 2025 ok wabet gi demonstrations mang'eny manyalo miyo waloro biashara o wanyalo miyo walose biashara. Mar adek kendo ma important ni cost make gik ma iluongo ni household goods ma form part of biashara matindo tindo kaka joma uso mo, joma uso mafuta, joma uso sukari, cost ki odok piny. Mano nyiso ni ji nyalo ng'iewo gi at a cheaper or affordable rate, but gi turnover mang'eny. Koro king'iyo, I think gima wanyalo dhigo e 2026 kwa kao kaka gima nobet maber ni jo biashara ne en mana stability mar Kenya shilling no. Now, the government wacho ni economy will grow, but king'iyo disposable income mar ng'iewo gik moko, joma tiyo gi payslip, iyudo ni pod tax gi pod nitie malo. But kwa ng'iyo maber, wayudo ni gik mane ging'iewo at an expensive rate osedok chien. Mano nyiso ni gin gi kane ging'iewo gimoro 300 to koro en 200, mano gin 100 more ma ginyalo ng'iewo gimoro kendo. But upon stability mosebet country political okwa political enya this year, manso ni wa create environment ma government mondo ji ochak oro tim biashara ka ok githagore sana. King'iyo pending bills be mantiere around the government, gi chulo most of the pending bills, mano yudo ni pesa dhie nyaka ng'ama nitie piny, so circulation of money. So circulation of money
dhi to the last person, it means ni kata ng'ama nitie piny ma uso omena dala bro yudo pesa no. But gimoro ma be important this year, government otemo mondo reduce rate make loans mi uso ma bank miyogo ji loans. Mano nyiso ni kidwaro kao pesa e bank mondo idhi chak go ohala, mondo imed go ohandi moro, yudo at a lower price, okay, expensive kaka ni chon. Apa ni gima ber ni kao loan mondo idhi go mbele, nikech kikao loan mondo ichak go ohala, gima dhi timore ni interest dhi biro immediately. Koro kapok biashara pick up, yudo ni onego beni chulo bank gi gimiluongo ni OPEX, operation expense. Koro yudo ni nyaka tichul rent, nyaka tichul bank be nyaka tichul pesa gi, to nyaka tichul jotich be. Koro joma no benefit more and joma ne kao kin kata gi branches ariyo. Yacho ne auso omena Paponditi for example, bado ya moro Katito or Obaria for example. Kora bro wacho ni wakao adhi e bank akao loan mondo yaw go branches. Koro manentie Paponditi ni dong bro support makaka kapok wayudo kapok gineno cho. But duoko interest rate make loan chien okonyo biashara or the economic environment mondo mi wayud pesa. Kichon yudo ni banks kane gi kao pesa gi ne gimiyo government through T-bills gi T-bonds. But koro sani ni kech T-bills gi T-bonds nitie piny, gibedo forced mondo koro gi lend pesa to economy. Mamano is the major job of a bank, not to lend government. Apani jowa jokanyanam gi jote nyaka to tim gilungo ni diversification. Ngeni okwanyal bet ni watimo manora oandrech kende. Kata wauso mana chai. Kuro nyaka to wangini ka pesa dong matin. Dong wanyalo mede, wanyalo invest pesa ma wayudo no. For example, kada ni yudo 500 every month or every 2 chieng' modhi e chiro. Kaka owonde katito chiro on Thursday. Kuro chieng' kodhi Thursday to okao pesa ni wanyalo keto kata mana ilungo nango money market oyudne siling pra beach moro mano fair. Koro nyaka to diversify businesses. Onego wae be kawa dwang'iyo sana kikwa focus sana on gima bro kelo biashachi wa ma depend on other factors. But gima important kabisa government nyaka to miwa tax ma ok neg business. For example, kido ngamanti gi hotel dala kata mana town ka and the licenses over 20. Koro ka government nyalo reduce those licenses kit moko ka no needed. Ka yudo ni yudo ingi ngama uso chai, yudo ni bed gi food handling. Mani chulo 7,000. To in ngama uso no be nyaka tibed gi health certificate kenda another 1,000. Koro ka government nyalo harmonize that the tax requirement. Mano bro pesa mwatiyogo gi time mwatiyogo mondo kao tax licenses onyalo kato gimoro kendo. Investment maneno manyalo golo pesa next year gi ne jowa gi kata nthindo ka joma tiyo en ni watemo participate e bonds. Bonds oken mana ng'ieo tikete nyaka 20 years. Iwacho ni there's secondary trading. Inyalo kawe ing'iewe kata mana ma 3 million kata mana 100,000 kata 50,000 tikete, then inyalo use kapok ochopo 20 years no tengat moro kendo through secondary trading, and then ing'iewo moro kendo maber. Government no biro gi sheria ma already wacho ni policy framework ma develop policy framework ma biro rito weche make virtual asset iluongo ni VASP. But another thing that value mar virtual assets is on non-regulation. Koro anano ni virtual assets to nikech if you look at it globally is a trend, but traditionally king'io kaka jo Kenya kata jo Uganda wa majoluo timo biashara, and biashara is a touch business, is a commodity based. Adwaro ka wacho ka bura ng'io diskari dani kawuono to dani wacho ni achuli gi Bitcoin, to be villages ma wan go gi begin gi stima, koro koso gin gi knowledge to ka ng'ato dwa timo, in fact ka ng'ato dwa timo biashara maber
okaw something miluongo ni financial literacy opuonj jowa about these virtual assets oket material make learning and apani give or take government should also introduce virtual assets as part of the curriculum mantendo gitimo sani to ang'eyo ni virtual assets bro bedo enabler mar biashara but ko bibet biashara maduong sana e Kenya ka or kemilongo ni emerging markets markets ma koka wuok apani kiwinjo kaka CS mar finance Honorable Mbadi wuoyo ipan next year gibro duoko tax chien onyalo bet mar siasa but again obro konyo either way king'io region wani mano Kenya Uganda gi Tanzania vigani Tanzania no the election manyiso ni kane nitiere chaos mane nitiere Tanzania ko movement make goods from Tanzania goods ma wang'io Tanzania no ne bedo ka onge kendo 15th of January next year Uganda dhi yiero kendo manyiso ni gik mwang'io Uganda kata gik mwatero Uganda dhi dok chien matin and then 2027 one wadhi yiero one manyiso ni yudo ni companies ma oko ma wazungu brotimo gisam gimo lungo ni capital flight or capital freeze or gibidwa ni mondo gitigi pesa gi for that period of time koro onego wang'i sana biashara ma cash rich to gimwangi maduong sana ni en tax no to ndalo elections ama dollar ji ka golo pesa gi oko gi dollar niso ni dollar shilling currency wabro lose value as well koro joma import gitim risk management gimoro luongo ni dholuo term ni hedging of currency kaginya timo hedging of Kenya shillings dollar Kenya shillings euro then mano bro konyo gi mondo gi reduce cost manyalo bet ka currency wa lose value. Kwara moga jwango rise winjo inyal keto mwandu mari nyaka mago matimore mbui kata virtual assets tie moko menya dwaro mondo mi county mari olosni lwasi makare mano mar timo ohala sirkal mamalo bende nigi ting' mare e kinde ni itimo ohala mana kaka ing'eyo kendo kichaka e yono mabende inyalo waka yue masani ka duoga kod jawala mar Juma kikidhi mabor. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on Mobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. Mobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, Mobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With Mobi, now you're in control. Anabodhi nyiso jokor gi Rajiv no ni kaponi gin gidwa bet gi nyako moro machielo no giwena parnit mondo aduoggo to kaponi gin gidwaro parnit brochuno gin giwe nyako moro no. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia.
nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Message mara kama lomba. Okay, mi asome ande lomba. Ilo so message na. Kuro nyiro cha koro ni messages donge. Nyiri mage keno message odo ni sim nyiri mage keno. Kido cha kona higa gasira donge mo. Ne we kitiko dundi malo. Ene ngoma rach kodi. Kana mi asoma ngomi pando. Ergo so meara. Karamana madhe mane wish happy new year. Kure mabila dwaro. No wish ni kora moga juang. Happy new year. Nyakwara moga jong machegni kendo e chenro ni mar Ohala gi Mwandu en mor marani pod ikete kar kae chenro ni mar Ohala gi Mwandu arene wachaki nyaka sani makoro waduogo kae tielo mogik mar chenro ni. Parni e tielo ni wadhi bedo kae kod jaohala mar juma. To motelo ma inyalo tudri kodwa bende higa manyien ni e mbui mago mag Ramogi TV e Facebook, YouTube kod mano mar X yudwa gi nying mar Ramogi TV. Kuondego duto twatudre kodi e chenro ni. SMS line wabedo yaw maen 236 kimiwa paro mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Nyakwara moga jong matimo ohala e kaunti ma Nairobi. E kaunti ma Nairobi ka entiere kar dak Mangara, to ka osebedo kotimo ohala kuom kinde manyaka sani openjore kar kane ka de onge Nyasaye do chopo kure. Ma achiel kuom wechego mabende wabidhiro kwa kolo kendo miyowa maling'ling' mantiere e kit ohala ma otimo. En ohala mano mar luoko kombe, luoko udi kaachiel koda kamae mago mag duso udi. Owacho ni otimo cleaning kod mano mag interior. Nyaka sani Nyakwara moga jwang' en ohala mosetimo kuom kinde. To siso ni ogolo kanye. Kinde moko nodhi piny moparo ni ero ohala rumo kata ohala dok chien. Nochung' nade kendo makare mar ohala ochung'. Ma nyaka sani entie gi jogo mondiko mayudo yuto margi mapile. Madanga wuo Migori County e jaohala wa mar juma. Anyinga madanga ana Migori hospital ni Ombo Hospital. Sani watimo luoko, watimo professional cleaning services gi interior services. Koro en company ariyo under one umbrella. Watimo in construction, watimo gimino ni finishing only. Kisa gerot, wan mobiro wiro rangi, waketo gypsum, waketo tile, waketo tar, waketo ni cabinets maber. Bang kwa saketo mago, wan gi team professional cleaning. Wabiro waluoko ni ot maler ha, professionally, internationally, not local. To wa hand over project to you. Yes. Ndalo moro mana tiyoga e hotel moro Panganika. Kasto yemi nyaka bed gi vision. An chakre chon nadwa bed ga boss. Nadwa winje kaka jomoko winjoga. Koro kaka natieko high school
the technical at Timo Business, Zitech University, Timo Business. Manyo Ohala Tech. Nairobi kai jiwachoga nikisa katika school pa. Kai ngi papa sili adia. Manyo Ohala Tech. Kina yudo teach hotel. Atimo 1-2 hotel kaka waiter. Kasto nonde kagi Mwandu Moro Westland Sky. A cleaning company. Koro kaka natimo kanyo almost 2 years. Ntie kaka negi change management. Tingeni ya management manyen biro ruchoji nepotism ng'eny favorism. Koro anawacha wacha niba wayadok ke hotel dog na dok e service industry choko mana tips manini yaka achoko ayudo mama moro pangani kachane loso uniform anyise ni bwana losna na uniform mano in 2016 bwana bedgi uniform kaka pilo one only year nikech an mana bedgi pilo na bedgi uniform kaka pilo talemo manyasaye ba ngeni nyaki bed prepared de alemo nyasaye ni angi uniform angi tools miya tich koro kati hotel ta prepare kore ayudo my first contract then West Park Suite Westlands kato Jijo Road ayudo client moro nyisani the team na post construction cleaning mano ne teach mokwongo kabisa wana timo 2016 ayudo client ngeni sechego ki pokingio mako pesa maber timo quotation netek lakini watimo post construction mano ne wala mokwongo mano ayudo atiyo gi ngeno almost 5 years nikech kanye mana yudo project moko ngeni ne trial and error tiyo ne kampuni mar luoko to in michung ne kampuni mar luoko gigo pogore sasa nikech one employer lakini ka deal gi clients koro 2016 and our breakthrough in November kanyo no sete ko gero building no dwaje mo luoko to ayude anyise ni ma atimo dan gi confidence omela ni na luoko suit aloko suit alikayo gi suit a polish shoes tingeni nyakete gi security be apenjo security ba won ka nga ayudo ngama ber ka no ni Gilbert onyesani ba ritadi taka kineno Range Rover moro mano won adeni na nyise ni hi I offer professional cleaning services to nyene no ber no winja then anaparo no nyisani di duo gang no losi onyisani wuoth malo nyaka pen adwani uchak king bwana chako king kumbuka ani uniform aketo kaka pilo bwana chako tengo buru e uniform go king ne amanyo dia beach wachako site no wachako tingeni nyeno mi cash bwana pesa mano me apokna mulo pesa no pokna mulo ngeni ma achako wala gi tips not ni no can prepared financially handle pesa learning theory school gi practical bwana mi 100,000 kama ko 100,000 kama gikma ngeni bire pachi kene msechogo podin kijana barubar sani am 40 sechogo nan kijana barubar matini mbe dwa sungo na jomoko ni bana we can also do this koro the first 5 years mana you do teach timi cash ngeni ka ken ni account akiango cash cow koro management no emano tera no mama ten the first 5 years kasto the 6th year gikmoko chako gore pen bengeni sechego pokanyo na kitime investment matin kaka leader kaka zaman pesa ne biro na kinyo katalo you upgrade yourself mentally and look at mago na squandol bwana on 5th aonge pesa na timo party bwana lungo jipangani kata na darga yo tomorrow to bedroom ka kuna benya wuoyo kisungu I need so security I'm just coming can I park my car here naonge gari gina ngapigo na hiyo pesa na nyo apiko moro maber ma fine thank you adaki apartment midonjo gi fingerprint watchman kiateka biro woni kizungu next excuse me expecting anyone
koro ngeni gino no donjo ni unge wala bire daka ka security me ko kuma la daka choni bira iduoga no adho lakini sani security biro excuse me sir sorry to wake you up there's a gent or there's a lady waiting for you at the gate should let them in my you know my bed kada kido gato stairs ngeni yayo koro bwana gikmoko chakore depend seche gwengeni the first 5 years kapok yudo wala ile mo Nyasaye gwedha kisachako mulo pesa kata kanisa nokadhi bwana sacho ni bwana I can do it individually okadwa kata jopolo kona be Nyasaye humbly bana the 6th year contract room on insult klando biro ni we found somebody cheaper inya punguza bei alise ndio kanya punguza bei yani kiburi sedenjeni karikia ni kama kocha ko makumona chiel o mabede koro na lost the biggest contract manango nangi contract moro manyachu la mana rent kende to chiemo manowachi chiemo kibanda bana dake otma giwoyo kisungu lakini fundo mtura hii bwana gideri hii ukidaka takaka fridge yani yani mana moya kende to ndalo mana ngi pesa bana fridge na tan fridge as a farm gimora mona mana do anen kan koro the 6th year gikumoko te urumo acha ni we was strategize ngini sejo idoge kanisa Nyasaye ngati kikwi ilkona magbada because wana I'm not looking at rent 3 months in advance landlord nano eraga ni madanga hata kama maji yonge send somebody instant ni I can feel the shower is not temperaturing well agwa sim manandala deko kachulo rent sasa kwa wengine landlord nibe engage mobilo gingato ni tunataka kufunga nyumba oni adar adio tomorrow matem the 6th year was very bad yes poditimo wala matindo ge lakini oknya sustain lifestyle manisa ketrie koro banadi lemo sasa sai akwa ngono matimo makosa lakini akwa ngono ayudo ngat moro Nenga cleaning company and my bed code pen anyise ni ba itimo giginad omanyeno onyisa ni king big diary that is the 6th year big diary omanyeno puonja how to handle a cleaning company, how to be professional in a cleaning company, and how to be a good employee, good accountant. Chakre kamano achako yudo teach matin kileleshwa kata yudo petrol station moro Makiu cleaning, we have a lot of competitors. Koro in ki charge elfadek ntenga mabiro charge elfareyo, ki charge elfareyo ntenga mabiro charge 15. Koro gino okinya bed standard oken monopoly to Makiu ane survival mode kla nisi ni ka kwanya chulo pesa no an gi budget kama budget nenga gimenya yudo matin and mana rent koro nachako kama na kao mano the 6th year, the 7th year watemo office koro kwa donjo ndalogon watimoga mana commercial buildings no katemga office niketnanga office ni gitich mangen kora yudo offices aketo ngata chieli ntero wala kedo diareo letera maber side yudo stress mani yudo commercial building okiyudka nikechka kika ngati osefwenyo kaka tie ntenga moyo madho chai mangi sukari ntenga moyo madho chai mangi sukari for ki retain employee longer you retain employee longer kosa somo kaka office no ntiere koro waweyo commercial maten wabiro inti gine offices koro kaka no chako office maten niketo ni client why ni client kaka yudo kana saketo almost diprario to prario gi profit go ki match nyami gimoro maber koro mano the 6th, 7th, the 8th year
aneno opportunity mar interior nikech kudhi timo post construction seche moko ja tile moro timo marach, tile moro weyo ting'eno kinya nyiso client wa kel ni ng'ato anyise ni watimo gama kamano kaka nachako small wachako timo repairs matin kama dok school mondo alan kaka itimo interior nikech ing'eni interior opogore gi cleaning ma dwaro brain a lot of calculation nikech king'ado tile marach kitimo calculation marach mar rangi in midhi asara. Koro the 8th year wachako, no the 7th year wachako keto bado e interior but car cleaning be na jifinya matin nikech nokatimbe gi fumigation kombe koro osiepa ni mano nyisa you're losing money. Ng'ato dwa mondo duokne kom, ng'adhi luoko ne kom nikech makiu in bede office ng'ato dwa mattress, ng'adhi luoko ne mattress, ng'ato dwa ni mondo iluok ne carpet. Koro wacho ni kare kamano koro profit mana yudo office ge adhi anyiew mashinde adwa mako residential maber. Commercial nitie jomose mako maber but my main aim is commercial residential. Residential kin residential neno odi maber cha adwa biro mondo aluok kom bana waluoko kom no steam kom no madwa ni luongwa 3 times a year mana asa loki in as a client. Carpet wabiro waluoko steam waweni jomoko kiaga ni house deep cleaning ng'ami kete ot jatiji cha ok nya timo house deep cleaning tiende niya nitie kumoko chopi korot ng'ato bro mi teach based on first impression makimia gima timo gania kadwa ni in referrals to okadwa nyisi ni referrals. I make sure my team they're well equipped, uniform gin smart ha aloso uniform kenda haya machine mabiro go kaka wabiro saa kinyiso wa 7 wan kanyo 7 presentation kwasa biro kanyo watimo teach maber maler ananyiso ga joga kikudhi ukao ot client kamaru professional. You are only there to be seen, not to be heard. Ngato di kanyo gi simu keto kia peng tumbe moko madala ka jogi solve their problem at the minimum time. They nisi moko nyene engineer onindo mondo en kiloko jogi gombaka kanyo wa ni wacho ni wakitoka hapa waende wanwana bire odi okia kata wan kanyo watiko tijo wadhi koko professional. How you train your team maber on what you do in aerobika office wanengara number inya yuda social media Instagram, Facebook, Twitter ulongni Madanga Interiors and Cleaning. Number N 0704 20 90 98. Mane minya yudoa kigocha to an mamako. I want the first experience to be international. Hi, thank you for calling Madanga Interiors and Cleaning. How may we help you? And my investor company. I want when you're hiring us, kataka uroji to do under gi face na emanye patch. Kuro first presentation cha kigosim and me the order. Eweche cleaning gi kingi hot maado and finishing watimo maber. Any industry mitimo wala chiacho atitem chaka nikechengeni ya kido postponed wawondre ni amipo kido gemi manyo client cha osedi chiwa chak tich gima engo chak go lakini number one thing na kibedi nge professionalism na kabedi nikech jomami teach gimi kaka I treat ge professionalism. We emphasize so much on ana mi ngato experience katoke no CP mi experience mona ni oja jogi respecta to gi respect teach koro chak gimi do chako no kawuono nikech kideko kin ngat machielo bulo chako to able lose opportunity no.
Nyakwara Mugejwang wasewinjo sigendni. Mokwongo en wach mawuok kuom jalony mabendo winjo ka Kennedy Osano wuonya kach kaachiel koda Ohala ma itimo kanyo kod madanga mano wuo Migori County. En gino mar ni wachako higa kodi yo makare. Kaugi minyakere tim ichako wandi ni mari wacho ni chaka. Tudi koda kendo juma manyien ka omenyeno e lima moko wamiriek ni kaka nyalo chako gi kendo tayo gi yo makare. Igani nyaka giko mare nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeyo nyaka sango oriti masane. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donje viewsasa.com.